Nyithindo ariyo owito ngimagi e mach kata e masira mar mach manyomuoch otieno manyoro e odgi e kar dak ma Mutira e kaunti ma Kirinyaga. Kaluwore gi wuon gi John Kiama kata koluwore kod jatelo John Kiama ma ochung' ne kedo kod midhiero matuch apoya nono kaka mach e kaunti ma Kirinyaga. Nyithindogo ne gin wuoyi ma jahigni 5 kod nyako ma jahigni 3 ma bende nowang' ma olokore mirni. Obila ma Kirinyaga okoni wuon nyithindogo nowuok matin mar dhi loso kod wuon mare ma ondamo machuok kende kapok okelne wach e wi wach mar majno. Ringre nyithindogo oseter e kar kano ringre jomotho mag Kerugoya. Yes. Yeah. Sawa. Haya, karibu. Baba yao alimawacha akakunja kwangu, hata kukaa hata dakika 20. Akaitwa ni ndugu yake, akaambiwa kwako kuko na mwaki kubwa sana. Akikunja na huku akaona kweli kuko na moto. Akakimbia haraka, akakunja akaniambia nimpee mlingeti akunja aokoe watoto wake. Akikunja moto ukawaka sana sana sana, akashindwa ni kuingia. Nilikuja mimi nikiwa kwangu, nikasikia mtoto amescream akiita daddy. Nikisikia mtoto akiscream akiita daddy, mimi nikachungulia. Kuchungulia nikaona mwangaza. Kwa hivyo nikiona mwangaza, nikaona hizi kitu ya kawaida. Nikaitanga bibi yangu, we harakisha uitane. Na mimi nikakimbia hii bio bio. Kukimbia hii bio bio ndio nilikuta moto. Hata mimi siwezi kuita dadi yao. Mimi nikaita dadi yao, Dan, Dan, Dan. Uko wapi? Ndani akaitikia na huku kwa madhe. Nikaona ndani akiitikia na huku, bienye moto ilikuwa imewaka. Hata mimi singeweza kuingia ati nisave watoto. Saa 4 hivi na dakika 15 tulipigiwa simu na OCS wa Kerugoya, akatuambia kuna nyumba inawaka moto karibu na shule ya wachichana ya Mutira Girls. Tukakuja haraka haraka tuone kama tutaokoa moyo. Alafu wakati tulikuja, wakati tulipambana na hii moto kuondoa hii mabati unaona hapa, tukakuta watoto wawili, mchichana na kijana, walikuwa wadogo. Mchichana alikuwa na miaka 5, naye kijana alikuwa na miaka 3.5.